Moko kuom jokanyono e duond buch UDA e kaunti ma Mombasa koro jowuok tung' mosuo gi jaod bura ma Nyali Mohamed Ali ma sani gituo ni temo kelo pogruok e kind jokanyo e duond burano. Ma gikoni en bang' jaod burano obalo gi jatend piny Kenya William Ruto kendo donjo e kweth makwedo piny owacho motelne kod mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Gidwa ni jaod burano koro gwe tawo kaka jakanyono e duond buch UDA mane otere e od bura ka giseye kuom kelo pogruok kendo dwaro ni jokanyo e duond burano odar kode kendo gidhi e kweth makwedo piny owacho. Sasa wewe badala ya kujitokeza na kupigania haki za uchumi wa pwani, imekuwa sasa unajitenga na watu, unajiunga na watu ambao kwamba hawataki kuona hizi reforms zikifanyika na regional balancing ama haki ikitendeka masuala ya uchumi ya kipwani. It's high time he makes a decision. Yeye kama anataka kuenda independent aende. There is no, it is not right for him to enjoy political privilege by being in that seat ya commissioner ya Public Service Commission, na huku wewe unatuma proxies wako wakisema kwamba chama kinaharibika, chama hivi, chama vile, na wakati unajua wazi kwamba hiki chama kiko imara na kiko na structures 47 counties. Sisi tukiwa hapa pwani ni lazima tuzungumze na sauti moja. Tukizungumza na sauti moja ndipo pale nguvu inakuja. Lakini leo ukisema uko UDA kisha unatupiga mawe, hii haiwezi kuendeleza. Ni lazima tushikane. Kama kuna matatizo tuzungumze ndani ya nyumba ya UDA. Tuchambuane pale juu UDA, tujua makosa iko wapi, tutengeze wapi.